nyaka ang'o chopegi kota mokwongo magi weche momiyo pek odiochiengni makawuono. Wakatoa kitu kaa chuma kumgonga, mimi nikakimbia nikienda hivyo nikipiga nduru. Kisumu onge kui kamora moro kata ni gima timre ni udwire kende. Woodman en jaod bura Mama Tungu David Were Hannington Were omonji kendo negi e boma ma Kisumu tieno ma piny orugodo kawuono. Jagoro migawo mar thieth Mary Muthoni onyiso ganda mondo ochiw arita makare ne nyithindo e kinde mandhicho kod nek nyithindo medore pacho ka. Vijana wanajulikana, picha zimekuja kwenu, mnawajua, wachukuliwe, warudishe mali yetu na wapelekwe kotini. Jotelo ma Embu ywak ni nyocha giwito mwandu mathoth e kinde ng'anyo ewi nengo mauta ka gikwayo ganda mamoko mondo kik keth mwandugi. Inyalo tudri kodwa inapo mararia deka uchiela nono kamene wantira chiel ka chiel kokalo e mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Chiegni nyinga en James Opondo. Anyuola mar David Were jaod bura machon Mama Tungu kuyo kod lito mako bang' jonjore monjo kendo nego wuodgi Hannington Were ma jahigni 39 boma Kisumu tieno ma piny orugodo kawuono. Kalore kod ng'at mane en go e kindeno, Hannington nomonji kod jonjore kar sa 7 mar otieno e kinde mane gidhi nyiewo chiemo e magawa. Nek makamano koro omedo kwan mar nok mar arita mantiere boma ma Kisumu kama lipode mag kuo osebedo ka medore. Ringre Hannington ochwal e kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga e kinde manonro dhi nyime. Hawa jamaa walikuja na pikipiki wakija hivi. Tukawasimamisha nikaa tunataka kupanda pikipiki. Kumbe hawako wanasimama, wakaenda hivi, wakashuka na hii barabara. Kumbe baada ya kushuka kidogo hivyo walipinduka. Wakatoa kitu kaa chuma kumgonga, mimi nikakimbia nikienda hivyo nikipiga nduru. Kupiga nduru nikaenda nikaita jamaa wa pikipiki pale mbele, kumuita pale mbele. Tukirudi hivi tukapata kumbe walisumbuana, akatoka pale kwa barabara, tuliwapata hapa kando. So it's like walibishana na yeye. Sasa sijui alimdunga ama alifanya nini. Alikuwa amechomwa mara 2 kwa mgongo. Na hiyo ndio ilifanya bleed sana akafariki. Kijana wangu yule ambaye huyo anafuata pia iliwawa kule Nairobi Januari 9. Na of course DCI bado wanasema wanafanya uchunguzi. Ni kitu ya huzuni. Pengine ile ningesema tu ni kuwa DCI waharakishe investigations zao. Ne tema podu wageni wakaongema wao kitu. Ohinyo minigi to hinyo unigi. Kata wan familia kwanya liudo na thino ne bet ka bedo no maya gi mnenego lunigi. Ni kuno kore kinde gi malithinwa. To sekta maro jo boda mamtiwa mabinde yudo kar chiemo. Oken kama rach mani sadili bread kama dhano yudo e chiemo. Tijade ka ng'weni iye kanyo. Makoro keto sekta no. Kisumu onge kui kamora moro kata ni gima timre ni udwire kende. Sani kiweko ka kamoro king'iyo keng'igi japipiko kali ko lura. Hii area along to Mountain View pako Kore. Hii area iko dark sana. So tunaomba county government of Kisumu na security wa Kisumu angalie hii area ikuwe na light, sababu ni dark, unapiga watu hapa. Hata saa 2 unasnatch mama simu hapa. So kitu tunaweza ku urge government wa Kisumu waweke street lights. Hii area ni dark sana.